Oyare maen wuon Reagan Omondi rawera mabende wachore no chal gi magina gi obila e kinde ng'anyo mano mar chieng' tarik 25 mano mar dwe manokalo. Wuon Reagan bende nokwayo ne nyikwa Ramogi Ajwang' mabende nyalo dwaro konye e kinde mabende obiro bedo kotimo kopo ne wuode chieng' tarik 26 e gwenge mago mag Karachuonyo. Karachuonyo makanye Kauma. Kibiri. Alfred Odhiambo bende is missing. Mano Alfred Odhiambo. Yes, mana be kawacho nitie rawera mabende ng'anyo mokalo mano mar chieng' tarik June 25th kane itimo rapar. Rawera ni nene odhi mandamano, nodhi mandamano, nowuok nodhi mandamano. The last time onene kamiluongo ni Subra Kebira, iluongo ni Alfred Odhiambo, nyinge mong'ere mta iluongo ni Odhilez. Kaka nowuok nodhi ng'anyo nyaka sani pok nene, kendo jonyuol ne odak Kibira kanyo area mar Katwekera Subra kanyo manyo nyathini kabisa. Wakwayo jotendwa mondo wuog oko gi jogo manyalo konyo mondo nyathini ong'i kama entie. Achiel kuom rawera mabende ne olal kode to noyudi konegi boyudi muchari ma Machakos. Koro mano nyiso possibility ni nyathini bende oyudo hinyruok mamare ka odhi mandamano. Magi achiel kuom ywak ma waketo ni jotendwa gi piny owacho okonya ne familia mar Alfred Odhiambo mondo yude kama entie. Yes. Erokamano ahinya. Mana kamanya Ramogi Ajwang' gi kanyo makelo wa giko mano